kachiel kuom jogo mantiere kod lony bende nyalo mana konowa kar kae. Wadonje weche mag county. Kanyo bende wamule mana mapiyo piyo bende mondo rang kama chielo bende mantiere kae weche mag loso mwandu ma opogore opogore. CPA Evans, nitiere chenro ma county ne nigi gombo kendo ma bende nwalose juma mokalo kane wantiere mana studio kar kae. Inyalo mana lero nyokora Ramogi Jwang. Dwaro margi ni mondo omigi kacha bilion 425 to koro sani omigi kacha bilion maromo 385. Tiende nang'o ne dongruok mago mag counties wa e kinde mabende counties osebedo ka ywago omenda, chudo mag osara osebedo matek e kinde magintiere sani nikech kinde maging'e wacho ni kokirwako wuoche to king'e kama wuoche no di negio kama ne wuoche dio gigo ne gidwaro omenda maromo kamano mo bilion 400 kata kamano omi kanyo bilion 385. Tiende nang'o in kirange oyuto koso en dok chien? Pero kamano Cleo, mokwongo adwa nyiso ganda joluo ni onagi budget na process en gima chakore tarik 30 dwe mar 8 higa masani to rumo tarik 31 dwe mar 12 higa mabiro. Process mar budget ni kichake from the formulation ka nitiere ga commission mokete katiba miluongo ni Commission for Revenue Allocation. Commission for Revenue Allocation ema lieko pesa en mokete mondo mi obed ga sigingi magawo nikech pesa to mit ne ng'ata. Pesa mit ne sirikal mamalo, pesa mit ne sirikal mar kor gweng'. Onge ng'ama ok dwa pesa mar development. Counties nyocho lieko pesa mane gidwaro mo okalo bilion 400. To kanyo cha gini odhi e Senate ema oket kacha ni mondo mi osir giteko ahinya pesa mibire counties. To Senate nyocho puodho ne counties bilion 385. Omiyo ma en fuo. Ing'eni ka ng'ato golie 411 to 385 manyiso ni bilion madirom 30 oda almost 26 ogol. Manyiso ni patch gi programs mane gidwa timo gi billions koro ok ginyal chopo. To chutho 385 billion ni the Commission of Revenue Allocation oketo formula kakipoge. Kaka nipoge nitie counties mano medore to nitie counties be mane the heavy gain. Kaka county wa Migori no gole bilion 8 to bilion 8.3. Manyiso ni that formula no medo gain. To chutho ka pesa ni obire counties onego bed ne koro sirikal mar kor gweng' timo priorities gi magidwa timo gi pesa. Iyudo ka gimbe gin gi ministries iluongo ni the schedules of devolved functions. Iyudo ka agriculture ma national government otemo subsidized production cha. It is largely a county function. Manzi at county level gimbe ginyalo timo programs gi machalo mag nagrid gi atdaka mondo mi giyud chenro makare manyalo konyo godo jopiny. Housing cha is largely a county government function, to national government osekawe. Omiyo pesa duto mwachoko manyiso ni sirikal mamalo koka dile structures kaka ginyalo nikech pokno lost chik mare. Omiyo pesa no kodhi ochoki eno dhi malo to bilion 385 ni en makoro nodong' kaka equitable shares. En makoro counties 47 ne dhi kaka ginyalo timore ginyalo keto go programs gi makonyo sirikal mar kor gweng'. Adieri sirikal mamalo to se ng'iye rang'iny mamalo kendo oversight margi ni malo kabisa. Sani de jiwuoyo about finance bill mar national government. To iyudo ni thoth gwenge wa onge ng'ama ne wuoyo finance bill mar county government. Kaka gidhi choko ushuru, kaka gidhi tiyo gi pesa ni yo makare. An amor ahinya kaka national government oketo wang' ne structure nikech adieri kana sirikal mar Kenya Kwanza ne okele loch nitiere gik moko manireyo godo President William Ruto. Nitiere kaka maybe weche mag mibadhi nitiere mamiene. Iyudo ka sirikal mamalo kanyo koro allocate in 4 sections. Nitiere Ethics and Corruption Commission mano yudo around 3.9 billion. Office of the Director of Public Prosecution be no yudo pesa mar ng'iyo chenro mar ng'iyo ratiro kaka pesa nyalo tiyo. Directorate of Public Criminal Investigation DCI be no mi pesa to gi Office of the Auditor General machiwo ni reports kaka pesa ni nyalo tiyo. Koro an gima nyalo nyiso jopiny ni pesa duto manobire county
onego bed ni bedo gi sirikal mar kor gweng' piny ung'iyo ratiro mag pesa go kendo ung'iyo kaka the office of control of budget ketonwa budget implementation report. Adieri budget implementation report mabiro nwa e kor gweng' ok en report maber ahinya kaka pesa mar county tiyo. Koro wanyalo bedo ni wang'e adieri ni pesa ni ne wan gi chenro maber to watemo encourage sirikandwa mag kor gweng' ni kata notim to imbe ti kode yo maber. Ok ber ahinya ka sirikendewa mag kor gweng' iyudo ka almost over 90% ni ogol ni gigo tiyo salaries to gi recurrent operations and maintenance. Ere kaka inyalo bedo gi operations and maintenance man malo ere kaka inyalo bedo gi operations and maintenance man malo to development ni piny. Koro watemo encourage gi ni yieuru pesa mano bire kor gweng' duti ge yo makare. Ere kaka mana nyaka